erokamano kuom loso thuolo majaber machal gi mar mondo wawuo kodi kit weche machal nade ma Jehova olose thuolo ni an mawuoyo kodi nyinga Pastor Gorongaro Isaiah awuok e kanisa mar Bahati Ministries Ler e piny Kayole. To kapok wacho wach moro amora jora magwora to adhi kulo wiwa piny mondo wamiya Nyasaye polo kod piny duong'. Jehova mar oganda lwenye ber mana ruodh polo chunya odendi Adonai Ebenezer Elgibo miwa wach madang wawachi mbele jogi ruodhwa to mara kuom Yesu amen. Jora magwora adhi wuoyo kodi ndiko mawuok e kwan 22 matindo 7. Adhi wuoyo kuom Balaam ng'at minyalo chul tinyiso ni dhi mondo dala cha ikuong'nwa mondo ruchre, mondo dala cha kik ting're malo, mondo dala cha kik sudi, mondo nyar ng'at cha kik tedi, mondo wuod ng'at cha kik kendi, mondo nyathi ng'at cha kik yud tich, nyathi ng'at cha kik som. E nying Yesu ja Nazareth Ruoth ochika kawuono mondo awuo kuom Balaam, ng'at mane Balako omo koneno jo Israel ka gibiro mago koth Jakobo, jok ma Jehova oket kuomgi. Balako neno, Balak chunye ong'adore kaka pala, to wacho ni magi joma owinjore ga kuong'a. Kawuono ni Jehova chika mondo awuo kuom Balaam, ng'at mane oluongi mondo kuong joma ler. Wasom gima ondiki kwan 22 matindo 7. Jodong Moab gi Midian ne jokawo gik michulo jokor, ne gikawo gik minyalo chulgi. Samoro ne gikawo rombe, samoro ne gikawo dhok, samoro ne gikawo diek minyalo chul ji ainago mane giluongogi. Samoro ne oluongogi gotieno kanone kaka dala dhi maber, prado gi gik madonjo koro donjo e dala, ineno ka nyiri koro nyalo tedo. Jo Midian mumalera niya, jo Moab kod jo Midian noneno. Jo Moab gi jo Midian modak but kamidakieno noneno. Okinyi ka ni wuok ne gineno, sama nyathini ne somo ne gineno, sama ni kendo ne gineno, sama ni kendi ne gineno, sama ni dhi pur ne gineno, sama dala ugik mabeyo ne donje ne gineno. Aeto gikawo gik monego chul jokor to ne gidhi gimiyo jokor go eko. Duong' odog ne Nyasaye ja Nazareth. Yesu ber manade biro paro jogi kawuono, biro pudho gi aniete ratego mar jokero. Duong' odog ne Jakondo Mula Mumba kona niya, jodong Moab gi Midian nokawo gik michulo jokor mi gidhir Balaam kendo ginyise kaka Balak oorogi. Noorgi okongi ni chenga mos, ng'ia dala ni mos oorgi. Noorgi godhiambo, samoro noorgi sama ne odhi e puothe, samoro noorgi seche mane nyathi somo, samoro noorgi kinde ma nyakone koro ne dwa chako tedo. Duong' odog ne ja Nazareth, ng'ama loito ere. Kata ne or jomoko mondo dhi luongo Balaam, dala ni ang' ni chungo kawuono, wala ni ang' ni chungo do kawuono, nyathi sikul ni biro chungo kawuono, Nyasaye biro chung kod joma ler. Duong' odog ne nyakwar Jesse Mumba kona niya, noorogi. Balaam nowacho gi niya, ninduru ka gotieno ni kendo abiro wachonu gima Ruoth Nyasaye onyisa kuom wachni. Kuom mano jodong Moab nonindo ka Balaam, eka Nyasaye nofwenyore ni Balaam mopenje niya, joma olimigo oa kanye? Kawuono ni samoro nitie kuma gi aye, jok mobiro mondo ked kod ohandi kod nyithindi kod dakni, nitie kuma gi aye. To winj gima Jehova wacho. Mumba kona niya, Balaam nodwoke niya, Balak wuod Zipor ma ruodh Moab emoseorogi ira. Ng'at mane oorogi en ruoth, ne en kod pesa, ne en kod dola, ne en kod duch mak. Ng'at mane oorogi samoro no uso rombe, samoro no uso dhiang'. Ng'ama no oorogi samoro no uso lo, ng'ama no oorogi mondo dala ni no kik ibed gi kwe, ne en ng'ama nigi siling, samoro gotieno ionge kod kwe, koko pile kod pile. Ng'ama no oorogi ni nitie gima no uso ma pesa mang'eny. Kawuono ni ondike sa 54 matindo 17 ni onge gi lweny molosi mondo inyi mano inyi. Kawane yie chok yie. Kawuono ni wan kod Yesu Lwanda omuga Jakondo Mula, ng'at mano reso Joseph ka Jakobo e jela, ng'at mano paro Paulo ka ni e jela, ng'at mano paro Petro ka Jona ka ni e jela. Kata ne jogo ne bedi mane gi usi gik moko mar mondo mi dala no mukre. Wang'eyo Yesu chier mar chok
ni wendo mumba kona ni ya ekanya sai no fonyera ni Balam mupenje ni ya joma ulimigo akanye Balam no doke ni ya Balak uri Zipor marude Moab emuse orogi ira konyisa ni ya oganda maduong osea epinyi Misiri mopongo pen maendeleo maru ochwanyo jo Moab maendeleo mar Odi ochwanyo jo Midian maendeleo mar jo Dalau ochwanyo jo Manade maukale dierge kata wuotho chungi gombo ni masicho donje dalano tagro ko donje dalano udoge modo del ondelo kod gweno deyo mondo nyitiu mondo bed jo murundore kor gwen ka wuono ne wacho ni wan kod Yesu charan ngat mabro koyo konde moyiech majasigu no biro moyiecho moketho nyake bath chiel makanyo no dong kama ula molo godo ula mar gweth ka donje dala to mol wuok dhi nekech no luongo Balam wan kod Yesu gogo chir mar choke ja Nazareth en ka oinga no ngat ma biro paro mokwamo ogolo Daniel e bursi buoche ka wasigu no ramo monyo Daniel e bursi buoche okinyi mang'ich ka Ruth Darius ne mondo oyudo ka Daniel pod ngima kata ne luongo Balam to andwa pod biro chung malo wageo Yesu chir mar choke oparo wi kolewe liete mago jomo tho angolo rekodi kite sama no romo kod Yesu Luanda chango no bede man lungo no septan mar osiptende en kaka wuono ja Nazareth omuga no romo Yesu nyalo ngama nade makago biro kawuono wacho ni japunya biro kod misika kawuono ni resa kawuono modi golla misigo momako denda momako ngima na momako nyithinda o kawuono wan kod Yesu ratego ja oyo mangono bro ayo chunya ngama yuak wacho ni kawuono ni biuru jo mogagre gi misika mapek abiro miyo uyueyo Yesu naneka mumba kona ni ya ikanya sai no fonyere ni Balam mupenje ni ya jomalimigo akanye o Balak wodi Zipor marude Moab mose orogira konyisa no ganda maduong ose piny Misiri mopongo piny omiyo dwaro ni mondo adhi akuongnegi odhi dar okete dala oroge mondo kete dala mondo kete pith mondo kete pesa kikibede lweti mondo kete kenye mari mondo kete dakni mondo kete gima nade miloso maber mane momiyo giwuoko gotieno leng gidhi manyo Balam mondo bi kawuono ni wachungo Yesu chier bar choke ohinga mar Jerusalem Yesu ng'ato moromo mumba kona ni ya omiyo nadwaro ni mondo adhi akuomnigi eka dipo koloyo gi moriambo gi dwaro mar Balak en ni mondo miolo dala uno we sudo maber ahinya we bedo kod kwe dak dino we bedo dak maji buonje maji nyiero maji mosore kod hera mano chwanyo Balak chunye rodhio mo Balam to Nyasaye no wacho ni Balam niya kik idhi kodgi to bende kik ikuong jogo nikech gin joma ogwedhi mane gima Jehova wacho ni ya dala ukanyero kono kuong mano dala mogwedhi Jehova tamore ni dala uno mano dala ma okono kuong mano dala mogwedhi en Yesu ja Nazareth wacha kijachero ni dala wa wanda okono kuong ma wala mogwedhi ma Jehova wuone mosegwedho ma Jehova wuone mowuok oko mogo e kogno kod rubber stamp mar polo mumba kona ni ya Ayubu 34 matindo 21 mumba kona ni ya orango gimora mora magano timo kata wasigu bigo tieno orango gimora mora ma wasigu timo kata gibiyo odiochieng sama wuonge orango gimora mora ma wasigu timo kata gibigo kinyi sama wuonge ma umonde puothe kata gibi sama nade mane gimondo ni dhi wer wachno anda ne Jehova osegaye koke kendo ok no kuonge nikech magi gin jok mogwedhi ana dala mogwedhi wacha kamano kichunke jachir kiwacho ne ya nyathina nitatinga ye kama goe matinga tienda makata wasigo ramo en Yesu ja Nazareth wacha ne ya Jehova biro rango wasika kendo iganie dwene mai kamimi ya kara abenya tiyuake oda kato senyera oseyuak osewachni an wan jok moko kel faida kawuono ne Jehova
ondiki e Jokolosai 2:14 ni norucho gima nondiki kata nondiki gima nade kuomi. Merwa kawuono wacho niya, iruche nying Yesu ja Nazareth. Owadwa kata norundi gima chal nade e nying Yesu ja Nazareth. Kawuono iruche nying Yesu wono. Duong' odogni wendo. Iber jakono mula. Ng'ama loito pok nwaneno ratego. Wang'e ichiel mar choke. Jaga lili sibor donge ramo. Mumbakona niya. E Zaburi 81:6 nobro golo deche mag ting' mapek go kwa. Kata ne luongo Balaam mondo kuong dala moro, mondo dala no mondo dhi gi ng'ete. Obro golo ting' mapek kod odheru manokete go kwa. Mano Yesu ja Nazareth. Ondike e Jeremia 40:4 ni kawuono ni agolo nyororo ok e lweti. Mano Yesu chier mar choke ja Nazareth. Ng'at mogolo kawuono ni ugolo Petro e jela. En Yesu manyalo. Wang'e nyakwar Jesse. Umuga jakono mula. Jaga lini toromo. Sibuor moparo Esther. Nyathi kich moketo mobedo mikach ruoth. Mane Yesu moyalo kawuono manyalo golo ng'ate zero to keto bedo something. Biro bedo hero. En Yesu ja Nazareth. En Yesu mwang'eyo kawuono. Ng'ama nade mawacho ni kawuono ni nyaka kuong manodhi okuongo do dalawa. Ma kawuono ji neno nyaka goka. Ruoth gol nagi oko kuong na nene. Odheru kanigo ng'ati neno. Owacho niya e Zaburi 81:6 abiro golo ting' mapek. Odeche manokete goku. Ibiro kete gi piny e nying Yesu Lwanda. Duong' odogni wendo. Kawuono ni japuonj par jogi moler. Ayubu 34:1 orango gimoro amora ma dhano timo. Kendo onge mudho kata mandiwa manade ma joricho nyalo pondone. Kata gibigo tieno sama unindo wasiguok no ponde ne ruodhowa. Kata gibisa midhi e chiro wasiguok no ponde ne ruodhowa. Kata gibisa ma nyithindo dhi sikul wasiguok no ponde ne ruodhowa. Kata gibisa midhi wero wasiguok no ponde ne ruodhowa. Kata gibisa madala ni kende Jehova bro chielo dala no. Obro ume kod teko mar polo. Mane Jehova wacho niya orango gimoro amora ma dhano timo. Mumbakona niya orango gimoro amora ma dhano timo. Kendo onge mudho kata mandiwa manade ma joricho nyalo pondo ne. Ama kata gitim gik moko kisirisiri. Onge gima no pondo ne Jehova. Nying Yesu ja Nazareth. Chung kiwacho kijachir kiwacho ni Nyasacha wacho ni onge gima no pondo ne nying Yesu ja Nazareth. Ma kata gidhi mane bath ot ma gikuoth kuro. Onge gima no pondo ne Nyasacha mopokolo. Kata gidhi giwacho gino ero chama margi e bathe kocha e nying Yesu ja Nazareth. Onge gima bro pondo ne Jehova El Gibo, Jehova Nisi, Jehova Yahweh Adonai Ebeneza. Onge gima no pondo ne nying Yesu ja Nazareth. Mumbakona niya duong' odogni ratego. Duong' odogni wendo. Ayuba 5:13 agoni nero kamano chier mar choke. Pari dala moleo ni Nyasachwa. Ayuba 5:13 Mumbakona niya kendo mako jorieko gi rieko gi giwegi. Nyaka rieko gi mane gibiro godo mondo gitim godo gik magalagale par jomoko. Obro mako gi rieko gi gorieko gi mabro mako gi magi moko magi lingti e nying Yesu ja Nazareth. Mane gi Jehova chika mondo wuo no bro mako jorieko matimore ni jomariek. Ma ji wacho ni idwa dhi nonwa piny ka jomariek. Muma wacho no bro mako jorieko go gi rieko gi giwegi e nying Yesu ja Nazareth. Duong' odogni wendo kamano gimoro amora ma gichano no kethre. Duong' odogni Yesu ja telo. Apar gama wacho ni piny othone gi mudho kata mano dichieng' tir. Piny biro thone gi mudho. Ok gini yudi, ok gini manyi magi yudi. Kata jathini modhi tich ok gini yudi. Kata dala ni ok gini yudi. Kata bana ich mineno Nyasaye dwa mino ok gini ne. Gibiro po mana ka Nyasaye oseketo miting'e tiendi. Nying Yesu ja Nazareth mane Yesu mwakelo. Kawa wacho ni geno nitie kuom Yesu Lwanda. Ng'ama nade moyie kuome kawuono ne. Biya gi misigo mane kuomi. Biro keto gima piny thode gi mudho te. Nying Yesu ja Nazareth wucho wacho mondo wawachi. Ber manade ratego. Chunya odendi wero. Tuna odendi wero maklo. Ber manade Adonai Ebeneza. El Gibo Jehova Shalom. Chunya biro dendi japuon. Piny thone gi mudho. Kata mano odiochieng' tir. Gibiro manyo dala wuok gini yudi. Gibiro manyo tiji nok gini yudi. Gibiro manyo nyithindi ok gini yudi. Gibiro manyo dakini nok gini yudi. Piny biro thone gi rondo. E nying Yesu ja Nazareth. Ok gini yudi e nying Yesu mar loyo. Mumbakona niya kendo gimula mula ka joma wuotho gotieno. Mano Jehova mowacho Nyasaye reso joma odhier e thong.
kendo okonyo joma ithiro. Mano Jehova muwuoyo, obiro reso dala, obiro reso wandi, obiro reso nyithindi. Kawuono ni Jehova biro chung' kodi e kitanda mar midekre no. Jehova biro golie michung' miwuothi opar wuoyi maleo higa 38 kokwame dho yawo. Jomoko to kwongo ne akwonga, mano gima molero. Seche ma jomoko ne biro kod dola madongo mitero go yawuot gi osiptende moko nitero oko, en okwamo e dho yawo higa 38. Munga kono ni sabano romo go muga chier mar choke ja Nazareth, daktari mar daktache, mano Yesu maneja. Komeko ratego sabano romo kod wuoyi e dho yawo. Nyaka riekni mag jorieko nolokore duto te e nying Yesu ja Nazareth. Mane Yesu mwalando gokinyi sani kwa wacho ni ng'ato ang' wuok e pidho yugi kawuono machiegni gi ruodhi e nying Yesu ja Nazareth. Kawuono ne nying ng'ato ma jogweng' ong'eyo. Jehova biro loko nying Jakobo okone winji wuod Isaka. Kawuono iluonge Israel, ng'at mogwedhi. Kawuono mano Yesu mwadendo okone Joseph ma wuod Jakobo. Iwuok e jela, piny oyie odagi, iwuok e jela. To kisewuok e jela to joma nong'eyi ni jajela kaduogo romo kodi to romo gi prime minister. Mano Jehova mwadendo, en tiel gi bo Jehova Yawe Adonai oromo mar mondo mi osir par ng'ato molewe. Duong' odogni duong' odogni wendo, duong' odogni ja Nazareth, duong' odogni Ebenezer. Biro locho ne ng'amo yie. Ayubu ne pod wanitie 5:14 ema nuoyo kendo piny othone gi mudho kapata mana godiochieng' tir. Mano Nyasachwa mapok olo, mano Jehova mar timo, Nyasaye mar oganda lweny, Ruoth masiro joma kwame jela. Ubiro kedo ne ng'amo kwamo, ubiro kedo ne ng'amo muoko ya neti. Isaya 40:11 wacho niya, Isaya 40:11 koro ne uru jogo duto mamon kodu wigi biro kuot. Bano mama wacho wayuak nitie Jehova ma jakedo ne jogo duto mamon kodi wigi biro kuot. Sama ngine ne kadala uma bati odonje wigi biro kuot. Sama ngine ne kidonje do shopping center badala ukod nyithindo komako lweti imako lweti odiochieng' alanga ng'at mano wacho ni kare doruchre wigi biro kuot. Sama ngine ne kadala nyaka siti marianyie nikech Jehova tenie duto kuom duto chakru kod giko wigi biro kuot. Nying Yesu ja Nazareth nyaka joma no wacho ni dala gi ino iromori mana gi bedo jakwath dala gi jakunyi choche. Jehova wacho ni wigi biro kuot. Nying Yesu ja Nazareth Jehova nyalo loko nying wang'e Nyasaye mapok olo. Jehova no nitie Nyasaye manyalo timo ne ng'ato. Kawuono ne opudho jo-Israel kogola jela. Kata Farao nodagi gi jodonge jopunyo gologi e jela maging'ado nyaka nam makwar. Bedi bungu da ni koni nyaka gode bende ni koni. Nam ni mbele Farao ni toke. Jehova noloso yo kama yo ne onge. Obiro loso di yo kawuono kama yo onge. Miwacho ni ok ni kalo no, kama wacho ni dala wuok nyalo no, ni unun joka biera ajora no e nying Yesu ja Nazareth. Wan kod Jehova Shalom Adonai Ebenezer El Gibo. Onyalo mako bad ng'ato makora chwich odiki Isaya 40:5 onyiso Ruoth kurosi ni kawuono abiro mako badi makora chwich milowa sigu modung' mondo chunge mbele ni. Mano Jehova Ebenezer obiro piyo nyaka gode mogangore bochunge mbele ng'ato. Kawuono ni kata no om balam mondo mi kuom od ng'ato to Jehova biro mako badi makora chwich milowa e nying Yesu ja Nazareth. Duong' odogni Nyasachwa biro locho, biro siro jogi. Isaya 41 Matendo 11 koro ne uru jogo duto mamon kodu wigi biro kuot migi dhier nono. Adier jogo duto makedo kodu norum milal nono. Unudwar wasikugo to ok unoyudgi. Kata miechgi kodhiye biro yudo kotenga gi kiliti kod ng'ang'a kod le magalagala emodak e miergo. Wasebedo joneno. Kawuono ne wacho niya, bed jachir, wan kod Jehova Nisi, Nyasaye manyalo kedoni. Nying Yesu ja Nazareth, wan kod Jehova mapok noloo. Nyasachwa ni kod loch, Nyasachwa ni kod teko. Obiro timo ne ng'ato ng'uono. Pok noloe, Jehova pok noloo, Nyasachwa pok noloo, jatend lweny pok noloo. En kod nyalo. Kawuono ni Ruodhwa nigi nyalo. Wawacho niya, bed abeda kod yie, bed kod chir. Jehova nitie, Nyasachwa nyalo, Ruodhwa nyalo, Jehova nyalo. Kawa gima tek manade no ibigo do iri Yesu sani mondo Ruodhwa mondo bed jaloch mondo lochni kuom gima nade
Bangato sebiro kayuakia kela kele ni Yesu ja Nazareth kele ni Yesu Luanda mumba kona ne ya e kwan prario gadek matindo prario ko dadek mumba kona ne ya Nyasaye manogolo gi e piny Misri te kone chalo ne gi te ko jowi mano je awel gibo te kone chalo te ko jowi Nyasaye mapokolo ubro wuodhi ko goli nyaka lweche nyaka Balam mano or mano chul te ko je awa chalo te ko jowi nwanwa koda ni te ko je awa chalo teko jowi Nyasaye madware sika wuono teko neno chalo teko jowi Jehova madware reso dalau teko neno chalo teko jowi Jehova madware minya timitinga tiendi teko neno chalo teko jowi mano Ebeneza Elgibo Jehova Nisi Yahweh Adonai teko ne chalo teko jowi mano Nyasaye mapokolo dungo dogni Ebeneza biro locho de ngamo yie wadendi ruto mari ruhi biro locho de ngamo adendi twad mar Galili teko ne chalo teko jowi erego ngamang no chunga nyim jowi samang jowi ko wuk do momo teko Jehova chalo teko jowi ngamalo ija kono mula teko Jehova chalo teko jowi Nyasachwa teko ne chalo teko jowi ngamuselo Nyasachwa to ere teko ne chalo teko jowi Nyasachwa teko ne chalo teko jowi iber manade ja Nazareth iber manade Elgibo Jehova teko ne chalo teko jowi muma wacho ni wasiku go makedo kodugo adiera bro ketho dala no milokre gunda to mano okono timre nyaka chopo karuth mowinjore gi locho biro kendo ma abiro mi osimbo no obro ketho miech wasigu makethre chuthe nyinge Yesu ja Nazareth ruth wacho kawuono ni bed kod yie nitie Jehova manyalo ketho nyaka teko wasigu malal duto tedeke teko ne chalo teko jowi mano Jehova mwang'eyo Nyasachwa majalo wang'eyo ndiki maler Isa 22 matindo 25 ni musabal manogur matek no pudho oko ondiki na umachel matina 13 ni nyororo mano tuwa matek obro chodo oko kawuono ni ondiki e Mathayo 15 matina 13 ni gimora mora bagura banie polode oko pidhi biro pudho oko gawuono ni bed kod chiri ni kata wasigu na oramo magiromo gotieno kata saa 10 manade to wan kod Jehova mawacho ni ya gimora mora bagura banie polode oko pidhi biro pudho oko nyingi Yesu ja Nazareth owacho e Jeremia 1 matindo 9 onyiso Jeremia ni winji wuod Jilikia kawuono ni Jeremia ami teko bar muko gi pudho gi go piny nyingi Yesu ja Nazareth teko momako alano ipudhe kawuono teko momako nyar ng'ato momiyo konyal bedo gi jathietiene ipudho teko do kawuono omiwa kawuono teko bar muko gi pudho gi go piny mano Jehova wuoyo kod Jeremia ka Ilikia okode di Jeremia dala maudhiene kawuono ni ami teko bar muko gi pudho gi go piny gimano tamo alani ne ok nyal sudo gimano mi kuyo ok nyal bede dalani gimomiyo nyithi dalani ura gimomiyo dalani nego kod chandruok mosike kod koko ami teko bar muko gi pudho gi go piny kawuono ni wapudhe nyingi Yesu ja Nazareth ng'ato bira Yesu sani koting'o bede ne malo kosarenda nyim jatend lwenye wacho ni Yesu kawuono ni iromo koda iresa ipara iwara jaricho kawuono ni nyingi Yesu ja Nazareth nyingi ng'ato Jehova loko nyingi dala moro Yesu loko nyingi nyathi sikul moro Yesu loko nyingi dala moro manokwamo Yesu loko wan kod ja Nazareth Yesu moromo obro loko nyingi ng'ato mokwamo momoke anete momoke ura momoke cho duomo dogni iber manade jatend lweny ng'amoselo ito pok nwaneno ruodhwa Jehova ng'ato moloko nyingi Sarai moluonge ni Sara moting'o nyathi e tiende merwa pok odeko Jehova bro timoni Jehova ne nitie oloko nying Ana sama ne nyiere ka ji buoyo kod nyinge ka sama ji dhirego dhi gi nying Ana sama ji dhi ora ji dhi kod nying Ana sama ji dhi moto dhi kod nying Ana to Jehova mar polo kod piny ruodho ma ok deki bende ok mondi sama ne sane noromo notimo ne Ana e lela moting'o nyathi e tiende pok odeko mondo Jehova osir ng'ato pok odeko mondo Jehova ogwedhe ng'ato pok odeko makata nosenyieri maromo nade wadhi adhi kod wichongo gokinyi sani iwacho ni Jehova parie par merwa Jehova parie dalawa Jehova parie oda osana parie ondane makata noseluonga ne Balam Jehova parie dalawa o Nyasaye mapokolo parie par merwa kawuono wan kod Jehova manyalo timo ono gima teko dokele ne Yesu wan kod
Yesu duoko kawuono eni duoko bra duoki kuom gima nade matek do wan kod Yesu wono wan kod Yesu duoko wan kod Yesu gogo chier bar choke komeko moromo eni tie kanya kod Jese omuga toromo de teno nyalo duomo dogni biro locho ne jomo yie biro paro jogi mo yie duomo dogni ja Nazareth duomo dogni were maklom Zaburi pradek matenda par kod achiel mumba kona niya Zaburi pradek matenda par kod achiel iseloko kuyo mane ango modoko ilo kawuono ni kuyo mangato sebedo godo mangato sebedo kayuak owuotho kodao wacho ni nachake gi kure anatieke gi kuma nade kang'iyo dalawero kod dhi ng'ete ng'ato yuak malit we wawuo kod ng'at ma yuak ni wan kod Jehova manyalo loko kuyo mari mabed ilo makama ji paro ni in wuon ema dala wu kod odi nosik kenyiero pile kod pile wan kod Jehova mabiro loko kuyo no mabed ilo nyingi Yesu ja Nazareth magolo tuo no michangi nyingi Yesu ja Nazareth ma pesa mitero hospital go idhi los kodo giri manyalo reso ngimani wan kod Jehova manyalo loko kuyo mabed ilo duomo dog ni Nyasaye malich mumba kona ne ha bende selonyo lepa mag yuak Jehova biro golo gi oko maket gi pin magik mane paro di siko dala wu mamutok ni magliete musike dala wawacho ni Jehova biro golo gi lewni mag yuak go ruth biro lonyo moket gi piny machako mi lewni manyien lewni mag mor mag kwe matingi godo malo mano Jehova mwachungo kawuono ja Nazareth boromo Adonai Ebeneza El Gibo Jehova nisi en tiyo ramo jakono mula dungo dogni mimi ya lewni mag mor kendo wadhi kodi alamo Jehova ber manade pare mama muwinji ni ruodho pare nyathi sikul muwinji ni ruodho kedo pare jaduong mowinji ni ruodho loyo pare dala ni Nyasacho pare ohala ni chungi jogi sirgi Nyasaye mawich to mara kumingesu amen jara magura jodala mageno an mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah awuke kanisa mar Mati Ministries Israel ler e piny Kayole namba dangi yuda go jara magura en 0733 79 49 10 anuoyo namba dangi yuda go en 0733 79 49 10 namba machielo en 07 kendo 07 870 5376 anuoyo namba machielo en 07 kendo 07 70 5376 mad Jehova maja sir joge maja joge osiru kawuono osiru kiny osiru ndalo kondalo amen.